Apako Yesu kodi jawinjo gokinyi masani ma Nyasachwa oyawonwa thuolo kendo ochiewowa kogolewa e nindo mager. En ng'wono maduong', owinjore wagone erokamano gokinyi ma kawuono mar wuok tich. Jehova no ng'ama hono omiyowa thuolo mondo wapor wach kodi gokinyi ma kawuono. Kendo wanalam Nyasaye kwago erokamano. Agoni erokamano Ruoth, Nyasaye mochiewowa, mochungowa e pien mar midekre, momedowa muya, kendo koro ketowa piny mondo wawinj wach kendo wapor wach. En dwaro ni Jehova wiye ok nyal wil mondo akwayi ni jowa mathoth moko ni osuptal, moko ni osuptande madongo, moko ni kuonde mag thieth, jowa moko be ni e safari. Pinywa be ni e kinde mag election. Akwayo ng'wono ni maduong' mondo umwa, chang jogi matuo, tel ni jogi manie safache gokinyi masani, kendo jogo mosewuok kadhi e manyo kendo kibarua, gin be aketogi e lweti Nyasaye, gin be mondo itelnegi kuom ng'wono e nying Yesu Kristo. Amen. Erokamano jawinjowa ma kawuono mokinyi ka Nyasaye olosonwa thuolo mondo wapor wach kawuono. Nyasaye ochako ora kendo kod weche mabeyo kendo weche makare mondo wagerre e chunywa. Nyasaye koora kawuono to oora kod message matin. Nitie ng'ama onge kwe e chunye. Kata kochiewo to oneno ko onge kwe. Nikech weche matek moko pod luwo moko, kendo lwenje moko pod luwe. Onge kwe. To awuoyo ka Yesu ora. Jehova nyisa ni kawuono kiyie kuom wachne to inyalo dhi maber kendo ngimani nyalo lokore. Enie wuon kwe, kendo kata kikoso kwe to ibiro yudo kwe. Owadwa kata nyaminwa kata kijana kata nyathi ng'ama winja kama intieno, one ka chunyi onge kwe. Samoro nyalo bedo paro kaka kindeni en thuolo ma iyawo skul, yore mag yuto kod yore mag menyo nyok odhi kodi maber. Mano be nyalo mayi kwe. Samoro en kaka yore ni okwamo, mano be nyalo mayi kwe. To ka ionge kwe, to nitie ng'at achiel ma nyinge pok olokore. Iluonge ni Yesu Kristo. Mano wuod Nyasaye hie. Ene moora ke mondo anyisi ni obiro miyi kwe, kendo gik ma onge biro betie. Nyaka idwar yie gokinyi sani kuom wach manade mamayi kwe. Nitie weche mamayo ji kwe kata kuonde ma ji odakie. To Jehova ora kod message mathin mwadwa some mondo wayud ni to en wach mane momiyo ionge kwe. Kendo anasom kodi e Fweny 2 matindo chiko. Ondiki kama: wach moten kanyakla mar jokristo mane Surna ochiko. Ang'eyo chandruok ma ineno kendo chan mari. Ang'eyo chandruok ma ineno kendo chan mari. To chutho jamoko. We apak kodi Yesu. Ng'ama wuoyo kuomeni oneno ka chunyi onge kwe. Oora mondo abi apimni. Nong'eyo chandruok mineno. Kendo lwenje magoyi ong'eyo. Ong'eyo chan ma in go. Kendo kata kiyuak kaka nyithindo nyalo dhi e skul ong'eyo. Kaka jaodi onge tich ong'eyo.
Kaka nyithindi onge tich ong'eyo. Kaka ohandi ok dhi maber ong'eyo. Nyaka chano magi duto ong'eyo. Chandruok magi te ong'eyo. Ong'eyo lwenje magoyi. Kendo lwenje kata mag dak. Ma ineno lweny manyumo jo-Yahudi madak. Ma dhou ok nyal romo kata ot. Kendo lweny no kende osemiyo jopogo kata kar nindo. Kendo jomoko nyo oseringo mowuok kata kuonde manolos mabeyo ot maduong'. Manigi kar nindo mar jomadongo kendo kar nindo mar nyithindo nyaka kar budho. Atemo pimo nang'o? Atemo lero ni nade? Jehova ora nikech chunyi ol. Nikech in kod chandruok moko ma kata ng'at minyalo pimo ni mondo konyi onge. Kendo neno kaka chunyi bayo. Jehova dwa konyi. Kendo Nyasaye no nikod teko mogundho. Ong'eyo ni en kinde ma kata skul yawo. Ong'eyo chan mari. Ong'eyo ni ofuke ni nono. Ong'eyo ni onge pesa. To jahono. Chutho jamoko. Nikech Ruoth dwa gwedhi. Kendo obro golo mzigo mar chandruok oko nyimi. Obro kelo gik manyo onge mabede odno. Nikech kwe osekosore. Kendo lweny ni e kind dichuo kod dhako. Lweny ni e kindi kod boss mari kar tich. Lweny ni e kindi kod dala kama idakie. Kata ibed nyako kuma ne onyuomi no lweny nitie. Kendo dhou ok winjre kod wuon odu. Samoro kijana dhoge ok winjre gi wuongi. Ong'eyo chandruok te mikale. Kendo ong'eyo chandruok manitie kata kuom nyithindo. Be kaka nyithindo ok winjre no mano ong'eyo. Awuoyo kuom Jehova moneno ka chunyi ol. Kendo wachni kende osemiyo isedhi kasara maduong'. Oneno chandruok ma in go. To chutho jamoko. Ong'e ni tuo nitie dala. Be tuono osekawo garama kuomu. Ong'eyo Jehova no. Mora kawuono ni chunyi ol no. Ong'eyo wach tuoche magou. Kendo lwenje ma un go ong'eyo. Ong'eyo chandruok mikale. Nyaminwa kata wadwa. Be inyalo lokori kawuono ma irang wang' Jehova tir. Kendo ipimne chandruogego. Kata bedo no ong'eyo kuonde mikale. Kata bedo no ong'eyo lwenje magoyi. Kata bedo no ong'eyo weche maluwi. Kata bedo no ong'eyo kaka giki okwamo. Kata bedo no ong'eyo kaka giki omaki. Kata bedo no ong'eyo kaka yore nyithindo ok dhi maber. Kata bedo no ong'eyo kaka lwenje mag lope ularo. Kata bedo no ong'eyo kaka yore ni mag gedo chung'. Kata bedo no ong'eyo kaka maendeleo mane ichako onge madhi maber. Ong'eyo chenro duto mipango gi gik midwa timo e dwe mar 5 kae. To inyalo kawo thuolo kawuono. Chak ipar ne Jehova weche duto. Nikech Ruoth owacho no kidhier. Jomoko. Omiyo ot ibo gero, dala idhi gero, dhako idhi nyuomo, nyithindo dhi e skul, ohala nyaka dhi maber. Jomoko. To nitie gima otweyi. Ma en jachien. Kendo kata ka wuoyo kama, to wacho no kibi wuok e opingo no. Kendo wacho no kinyal wuok e jela no. Nyaminwa kata wadwa. Jehova ong'eyo chandruok mikale. Omiyo kigo chonge piny kawuono
Miyie miluongo nyinge. To nitie opingo, nitie jela, nitie kama nyoketie, ibiro wuok oko. Samani fweny, bing'e chandruok mikale. Jomoko nie chandruok to kiging'e chandruok magikale. Kendo kata kibet kode to wacho no mare ne okia. Onyalo pimo nono okia kuma gigo ae. Be opo apoya. Apimo ni kawuono Nyasaye okelo resruok. Apimo ni kawuono Jehova nini ong'eyo chandruok mikale. Ora ni nitie owadwa achiel kod nyaminwa achiel gikale chandruok mager. Kendo gisekwanore ka gima ok kargi nobed maber. Giseneno ka Jehova ojwang'ogi. Omiyo Nyasaye ora niya, awachni nong'e chandruokni. Bong'eyo nokijachien jamoko. Kiyie kawuono bilokori bimanye kod pi wang'i gi chongi. Kendo sama ni yie nyinge ni nyinge kelo lokruok. Sama ni kawe mondo bed dhod chunyi. Sama ni luonge Nyasach warruokno. Anine gik madongo mano bede ot. Be anine lokruok maduong' mokelo. Mane Nyasaye mang'eyo koluongi. En kende. En monyalo kelo konyruok. Mano daktari maduong'. Ma sama ni luonge. Mani siemo nying nyathi matuo mani hospital no. Samani siemo nying mama nino. Samani siemo nying jaduong'. Samani siemo nying wach nying no. Mar ng'at moleo moketi piny no. Oblo luar kod dekteche mag polo. Be sano emobiro chiwe chengo. Awuoyo kawacho nang'o. Jehova ong'eyo chandruok mikale. Nyasaye ong'eyo no okijachien. Ong'eyo no nyalo ting'i malo kata bene piny osenyieri. Bo ong'eyo no nyalo duoko ni mwandu ni te mane jachien okawo. Ong'eyo no nyalo chako gero nyithindigo gibed dhano. Ong'eyo no nyalo kelo lokruok ne dala mane osenyier bo jar bo we. Iwinjo nade jawinjo kaka wuoyoni. Be neno ka nitie wach moro ma Jehova okoro kuomi kawuono gokinyi ni kale chandruok moro mager. Awuoyo go ng'ama kale chandruok. Awuoyo go ng'ama ok nyier. En kiwuoyo kuom chandruok to wacho na masira machielo luwo machielo. Oonge kwe chunye. Wach ni oseterogi kasara. Bo osego e kom piny e dalagi. Kiwacho ni nyathi mang'ane nita ang'o matimo ngimane. Be penjruok gima dhi kod ngimane. Kata ka ji nyoyudo msara sani. Mari ok nyal chopo tarik 3 ka gimoro ni kuome. Kata gima maye pesa ok ong'e. Kata beno okawo loan rumo moko timo gimoro amora. Osetame kata eno wuono penjo gima dhi gi ngimane. Kawuono Nyasach hono manyinge Yesu Kristo ne kodi gokinyi sani. Ong'eyo chandruok mikale. To chutho kijachien. Ong'eyo ni jamoko. Inyalo gwedhi sani kiyie. Mamigi kuma yande jachien okawe ngimani. Mangimani chak ber maber. Akiana dhi kodi matek jawinjo. Wachni winjo nade. Nyasaye ong'eyo chandruok mikale. Ibiro kwano gi achiel kachiel. Kata obed mana mar lweny mar ot. Manyomi wuoke odi biringo. Masani daka nyaminu. Nyo pogi e dala mogerie ute madongo mag mutafari. Manyiwe ot moger manyo toteri kasara. Ot mabedo plasta. Ot moketie dhoudi mag chuma. Ot morwaki stima. Mano nyo jachien ogolie. Sama nyo chandruok odonjo kanyo. Nyi wuok sani dake single room. Iwe dichuo kado nyithindo kuro. Nyalo go chonge piny wacho ni ruoth asewinjo wach. Inyalo duoka kipong'a gi nema maro maler bi wara ba neno chandruok te. Abiro do ka ine miwacho in Jehova. Iwinjo nade. Jehova no ong'e chandruok mikale. Kata sama wuoyeni gokinyi masani. Kata kaka nodhiambo noruni kia. Ot ma intie na inyalo go kiful sa asaya.
jogope dai machielo luwo machielo, goyi machielo luwo machielo. Jehova ong'e chandruogego duto. Kawuono kiyie gokinyi masani, Ruoth ong'e ni jamoko obiro goli e piny gope, kendo obiro chulo ni gope te nyaka ot mineno kidaino. Ruoth go yawo dhoyodi ma odno ibiro chulo. Nyasaye mowacho ni jamwandu ok ijachan, ji mawuoyo kuomi marach. Sama nyi wuok e odino makoro sani bayo oko, sama nyo dhako weyi makoro sani chalo msumba, iterori kod nyithindo kanyo. Sama jachien nyodonjo kanyo makoro tinde kawuono onge kumogo e mbaka, ng'ato ka ng'ato neno sime, ng'ato ka ng'ato nindo yore. Yesu mawuoyo kuomeni nyalo riwou kawuono ka ng'ato anoneno kuma chandruok owuokie, mogo chonge piny moyie, mokwayo msama kuom Jehova, ong'e gik ma yando timo. Iwinjo nade ng'at Jehova? Be ineno kuma ne jachien odonjo e ot bi chandruok odonjo? Kata be jachien odagi ni dhako mibet adira no kinyuom, kendo upango dwe mar ang'wen gi dwe mar aboro gi Desemba to higa maluoro. Iwinjo nade kawuoyo kuom Yesu? Mae dhi timore kawuono ka ugo chongu piny, ok ujochan, ibiro yudo pesa, idhi gedo, idhi nyombo, nyathi dhi e skul, nyaka ulok dak, nikech Jehova mowacho ni kawuono dwa gwedhi kendo ketie piny moko. Mano Nyasaye mawacho ka ng'ato yie ibiro gole chandruok kendo itere kama chielo ma Jehova matero ji. Mok ter ji gi pastor, bok ter gi bishop. Mae ka Ruoth matimo to in moting'o promotion. Ibiro timo ng'ato promotion gokinyi sani ka chunyo neno chandruok mosekale. Donge Ruoth mowacho ni jamoko? Donge Nyasaye mong'e ni kale chandruok? Donge Jehova mowacho na kijachan? Ang'o momiyo chunyi chandore? Abiro wuoyo kodi matin e ndiko. We wasom ndiko no mondo wagik apar kanyo wawinj gima Yesu wacho. Nyasaye wacho kama: Bende ang'eyo ayany ma joma wacho ni gin jo-Yahudi, ok gin jo-Yahudi, yanyigo. Chutho gin mana oganda jolemo mag Satan. Mano wach malich manade. Wawuok kuom ng'ama oseyany. Mowach nok noged. Owach ni dhako ma en go nok nonyuom. Owach ni nyithindego ok nosom. Owach ni tuo matwe nok nochang. Awuoyo kuom ng'ama oseyany. Ng'at mosejarbo we. Makare be ji oseweyo. Nyo jare nyaka nyithindgi monyuolego. Oseyanye ba yanyo rome. Kamodaki kata estate. Kata dak ne kende. Osemi jomoko ndiko nying marich kuome. Moseyanye ayany. Iwinjo nade nyaminwa? Kata wadwa kama intieno. Awuoyo gi ng'ama oseyanyo. Mojarbo wach. Mowach ni meto maskin. Mogole nyingi orodha. Mowach ni magi ng'ama dokony onge. Awuoyo kuom Yesu madwa ting'i malo. Yani Nyasaye ma kiyie kuome to oseng'e chandruok mikalego. Ong'e ayany mondiknigo. Ong'eyo kuma oseketie. Be kwani ni onge kwani ji? Nyaminwa kia ni winjo nade? Be paro ayany miseyudo? Mano to tindo chaigo. Kata kumileme bose chai. Giminyalo golo onge. Be une miluongo jo sadaka mag siling 5. Awuoyo kuom Nyasaye malich. Ruoth madwa ting'i malo. Magola jara ga chaya oko kuomi. Gayany gweche mosendike nyimi. Yesu no naka. Mano wuod Nyasaye hie. En ma en dier odi kawuono. Achunge sane. Kan mirima nuloi. Bine ayany nyimi. Gweche mosewach kuom nyithindi. Sama nyojo chendo monja nyithindo. Manyo moko nyodo nke kongo. Moko nyo madho dawe aklevia. Moko nyo madho nyasore. Nyojo ayanyo yanyi. Sama nyo chando kon limi. Magi wacho nume kari orumo. Wawuo kuom Yesu kende. Ng'ama nyalo gero ot. Machake gari nyithindogo. Magolo nyasore patwigi. Go kongo kodo levi. Bongi ma nyithindogo lokre.
sama mamano kaw chong akato kwa waruok maduong' bo wacho ni Nyasach polo kawuono lami ana wuon Jehova dwa timo gimoro apenji nyamino kama intieno be ineno chandruogno inene be ineno chandruok mawuoye kawuono ni Nyasaye dwa timo hono saman dhako moro yie gi piwang'e gi chonge saman oluongo nying Yesu sana jalolweny ng'ama nyodhi e pinjo motho bochiero ka okifungu mag jela te wacho ni dhano nyaka bed thuolo saman ogundwa e kawuono mi nene kolore dier odi mi wacho ni sekalo kuom chandruok ine ma Jose wacho ni jachien to karo Jehova ng'e ni jamoko samani wacho ayany te ma dhano oseluongigo e state moko be luongigo e dala kumidakieno ma ajara duto oseketi gi nyinge te to Yesu dwa ting'i malo mano wuod Nyasaye hie en mawuoyo kuome en ma Jehova ora mondo anyisu ni Yesu nigi teko ka ng'ato yie nyinge to ireso sani kata be ni kale chandruok malich manadore to ibiro resi sani awuoyo kodi kata inena mana in iode jela kamotwe kod opingo molorni michiemo to onge askari kod bunde ni toki Jehova nyalo goli e jela kanyo mugoli e chandruogno gi lwenje matek gi cases mane ong'adini iwinjo nade ng'at Nyasaye akiani winja ka in kanye chandruok mokete nyimigo nitie ng'at achiel manyalogi nyinge ni Yesu Kristo mano wuod Nyasaye hie sama ng'ato go chonge piny sama ng'ato yie gi chunye to irese sano be se wacho gima chandi memo mi Jorumi wacho ni ng'ato nyaka ful dhoge mondo rese ibiro fulo kawuono kata kani kier momiyo nyithindo tindo dhi marach e dala kata ka nitie gik mani yike e dala to ibiro wacho ni Jehova ng'ato nowuonda na yiko nyathina masani orundreni na ng'ado na tero kajuoga saman ng'ato noyiego dhoge tibiro rese nikech Jehova ng'e chandruok ong'eyo lwenjego ong'eyo wechego iwinjo nade iwinjo nade ng'at Nyasaye iwinjo nade in mawuoyo kodi ng'at Jehova iwinjo nade Nyasaye mawuoyo kodi be ng'e kuma ne kierie momi chandruok nodonjo kata obed mana dhako gimomi sani upogo pien momi ng'ato nindo yore ng'ato nindo yere gima nomiyo hera norume ot matinde ji ok mosre maluong mane mamit mane ji chindo kete piny madhano runge bebi gi switi mago nolal mago ne nitie kinde mane ji ochako dak magi duto norumo be ng'e kuma chandruok nowuokie kawuono Nyasaye mawuoyo kuomeni nyalo kelo konyruok iwinjo nade ine mawuoyo kodi mos jawinja wuoyo kodi mos achiegni lamo kodi amina achiegni lamo kodi Jehova okang'eyo kinena yany mose yanyigo be inena yany miyanyugo inena yany manyo wuono oduo yanyigo be inena yany manyo nyiekio yanyigo to manyo juweriyo yanyigo gweche manyo wachno kidage dalano be ineno gi ayanjego ineno to manyi yude kanisago be ineno gi to manyi romo go estate ayanjego be ineno awuoyo kodi ng'at Jehova awuoyo gi ng'ama oseyany bojarbo oket piny mo wacho nok nyalo ine ma Yesu loseni thuolo sani gokinyi mondo kawuono e wik mwachakoni nyaka ngima ni bed maber kendo malaike molimo odigi bro muko oinge mag chandruok gibed mizike maromo nade ibro tingi oko kiterogi mondo idong thuolo mondo kuobede odi awuoyo go ot ma onge kwe awuoyo gi chuny ma onge kwe awuoyo gi dala ma onge kwe awuoyo gi nyithindo ma onge kwe iwinjo nade iwinjo nade iwinjo nade in mionge kwe iwinjo nade Nyasaye oneni gokinyi momiyo Jehova ora mondo wuo kodi ni nyaka kawuono gol chandruok ok nyimi mondo yud kwe mar Yesu Kristo mok kwe michiwo go dhano mok kwe michiwo gi bisobe mok chiwo gi pastors mok kwe michiwo gi juoke mok kwe michiwo gi Yesu ka ng'ato neno chandruok modhi nyimi Yesu mawuoyo kuomeni iware pong'e gi ne mag Roho Maler iwire kod mafut polo
eka gweth madongo donje ot. Sama ng'ato go chonge piny, moneno kuma ne okiergo, kama ne dalo okiergo, kama ne nyithindo okierie, mae to obiro lame amina ruodhi huno. Me wach mochuna mondo wuok kodi. Wasom kodi ndiko mondo alam kodi amina. Ang'eyo ni Nyasaye dhi timo gik madongo kawuono kod okinyi sani. Ka ng'ato chunye odembore kendo ng'ato chunye olokore. Ndiko lero kama. Kik iluor sand ma ibiro yudo, nikech jachien biro bolo jomoko kuomu e jela mondo otemugo, kendo ubiro yudo chandruok kuom ndalo 10. To bed jadiera nyaka kar tho, mi anamiyi osimbo mar ngima kendo ranyisi ni iselocho. Adwa wuoyo kod ng'at madwa bet jadiera. Awuoyo kod ng'at madwa bet jadiera. Ka ng'ato bedo jadiera to bedo jalocho. Ing'eyo kuonde mani itere nyithindo ma kod tinde wigi olokorego. Ing'eyo gik mane iluokogigo. Ing'eyo gik mane gimadho. Ing'eyo kuma ni itere dhakono. Ing'eyo gik mane uwirugo. Ing'eyo gik mane ubukorego. Dhako ma sani upogogo otandano. Ing'eyo gik mane utimo kode. Ng'ato nyaka bed jadiera. Sami dwa lamni Yesu ni, nyaka ibed jadiera. Oseketu e jela mager. Omiyo ng'ato ka ng'ato wacho mana wach ne owuon. Oseketu nyithindo jela. Omiyo nyithindo ok winjre. Oseketi nyithindo e jela, omiyo tich onge kuom nyithindo. Oseketgi e jela, omiyo onge gima ber mineno. Nyaka ibed jadiera. Ka ng'ato bedo jadiera, to yudo gik mabeyo, kendo yudo simbo mar locho. Me gima ndiko lero, ng'ano mano bed jadiera. Sani mar dhi lamo Yesu ni, be inyalo bedo jadiera. Iwacho no oyo, asesiliti chworani, ya asesiliti chiegani, asetimo gik mamono. Kata kaka jachien odonjo ka, ang'e kuma jachien oaye. Mae ng'ato goye chonge, kendo onyalo golo pi wang'e, kopimo ne Jehova, komosekierie. Inyalo wacho ni nyithindo gi natimo ne gik mamono, to kata kawuono, kawacho romo gokinyi, aseyie na riambo, adwa bedo jadiera sani. Ineno nade ng'at Jehova, inyalo go chonge piny sani, mipim ni ruoth wachino. Adhi lamo kodi amina. Walam kodi Yesu. Aneno kama mamoro go chonge piny, aneno ko wadwa go chonge piny, ino kamano. Bede jachien wacha Yesu. Agoni ino kamano ruoth. Nyasaye mar adier, Jehova mapok nolo, Lwanda maduong' manigi teko, go wang'i kuom wadwa mogo chonge piny no. Ing'e ngima mokale, ing'e yore mokale. Ruoth ma jawinj lemo, gwedhe chutho, ting'e malo, miye gik modwaro, e nying Yesu Kristo. Amen. Nyasaye osegwedhi, kendo ngimani opogre kod kaka ngimani chal. Ma wuoyo kodi en Bishop Francis Opell mar Africa Revival Center of East Africa, Kayole. Namba na mar sim 0720 86 39 11 0720 86 39 11. Wiyokwil go erokamano jogo machung' kodwa, mamiyo wafea, mamiyo pimodho, mamiyo soda mwamadho. Un bende Nyasaye ogwedho fukeu, ogwedh tijeu, ogwedho hendu. Ubed godiechieng' maber, odiechieng' mar ng'uono, odiechieng' mar kwe. Nyaka wachak warom wuok tich okinyi sama kama, pile pile chieng' wuok tich. Ng'uono Yesu mondo gwedhu. Amen, amen, bye bye, amen.